Jalup jagoro maduong' mar KMPDU Dr. Dennis Miskela kod Patrick Amoth gin moko kuom jokanyo ma ogwele aput mar rango chenro mag jotije mag sirikal e migawo mar thieth. Apudno biro somo paro ne sirikal ewi yore mag bero sekta mar thieth ma pachoka kod lai mibiro tigodo e ndiko e tich jochiw thieth 20,000 mondo okonye chopo dwaro mar riwruok mochung' ne weche mag thieth e piny ngima WHO mayango ni jochiw thieth 23 onego ne jotuo 10,000. Apudno ma ochuo kod jatend piny Kenya William Ruto biro konyo migawo mar thieth e rango chenro mag jochiw thieth kendo biro konyo e bero lwasi mar tich mar jochiw thieth e pachoka. E gwelono, jatend piny ogwelo Ngire Kamarogo kaka jakom mar apudno ka jalupne en Judith Guswera. Ka jogo mogwel kaka jokanyo mag apudno oting'o Director mar thieth ma Kojolo Dr. Patrick Amoth, mayande jatend migawo mar thieth ochwalo nyinge kaka jal moromo bedo Director General e migawo mar thieth. Ka joma moko gin John Masasabi, Tosef Din, Wilson Arwasa, Dorin Roda, jalup jagoro mar KMPDU Dennis Miskela, Francis Wafula, Habiba Mohamed, Lucy Mburu, Collins Kiprono, Victor Miseda, Christine Okoth, Caroline Mage, Jacinta Rwamba, Justina Wamae, Moses Muhanwa, Kachiela kod Bernard Ondenga. Edna Talama kod Morris Kaburi ogwel kaka jogoro mag apudno, ka Hezron Omolo kod Vienna Eyase ogwel kaka jokanyo mag kuku maduong' mar apudno kata sekretariata. Apudno mar jokanyo 24 koro nigi ting' mar nono kendo yango ohinga maduong' mamono jotije e migawo mar thieth tiyo e yo makare kod sumo paro ewi kaka inyalo ked gi ohinga go. Gibiro rango kaka jotije sekta mar thieth osebedo katiyo kendo wacho kama onego gimed kete maino. Ka bende gibiro sumo paro ewi kaka onego ta jotije e migawo mar thieth koriwo nyaka e counties duto. Apudno bende biro sumo paro ewi chike mag ndiko e tich jochiw thieth duto kendo biro neno ni pesa ma ichulogi romre gi tich ma gitimo. Bende gibiro yango lai ma owinjo tigodo e ndiko e tich jochiw thieth 20,000 moriwo lakteche, nurses, clinical officers, joma tiyo e labs, jorwecho e kin mamoko, kendo neno ni dwaro mar WHO mar jochiw thieth 23 neno jotuo 10,000 ochopo kare. E kinde ma gibiro bedo ka gitimo tijgi, jokanyo mag apudno nigi teko mar timo tijgi maonge ohinga mora mora. Ginyalo bago romo kod jotelo e sirikal mamalo, sirikal mag counties, kao pach jopiny, ginyalo nono ripode, chike, oboke mora mora manyalo konyogi e yor tich, ka bende ginyalo sumo paro kowuok kuom jolonya. Jokanyo mag apudno biro bedo katiyo kuom thuolo mar dweche 6 mabiro, ka jokanyo mag kuku maduong' mar apudno biro bedo ka migawo mar thieth. Moko kuom josiasa